Pesa. Koro wadago mbaka mar manyo ker wendo ma wan go kawuono koa kachiel kachiel to Kisumu en mzee Jotham Ajiki Onduo Ogai to ji ong'e ni kodh yamo. Erokamano ahinya kuom miyowa seche gi jaduong'. Kapok wadonjo e weche mar kaka wadhi manyo ker mar Kaluo, jaduong' Willis Otondi ne en ker machalo nade in kipare nikech ang'e ni nitiyo kode ndalo mang'eny. Trevor, yie mondo ago erokamano mokwongo kapok awacho gimoro amora nikech ne wayudo thuolo mar rwako piny Luo duto kendo ne wamor ahinya. Omiyo adwa ni mondo ago erokamano ne Mama Lilian Opiyo ma jaod ker to gi spokesman William Aweke, ji duto mane okonyowa kaka committee, Speaker Elisha Oraro, Honorable Rosa Buyu, to gi jaduong' manobiro mo o preside over the whole thing, His Excellency Raila Amolo Odinga kobiro gi min piny Mama Aida Odinga. Ker Willis Opiyo Otondi ne en ng'ama anyalo wacho ni ne en ng'ama riek ahinya kendo ne en ng'ama composed, ne ok en kod weche mang'eny, ne en ng'ama muol kinene, lakini ka koro o, ka koro iluwo weche manotimo gi kaka notimogi, tiyudo ni ker ne en ng'ama otegno kendo ng'ama riek miwuoro. To koro bang' ik mare jaduong' ma ikne koro oserumo, kweche Luo bende noserumo, menyo mar ker manyien chakore karang'o jaduong'? Trevor, sani piny Luo pod ywago ker. Kaka kit Luo ok wadonjie piyo, nitie gimiluongo ni executive mar executive committee mar Luo Elders, Luo Council of Elders, ma motelne gi jaduong' Adero Sao. Vice chairman bende nitie, iluongo ni Walter Oduol, gi treasurer Dorothy Awino. Jogi duto gi executive pod, wa, pod piny okwe. Ka ochopo sama moromo to gibiro dwaro mondo girwak, giluong bura maduong' ma nyalo kelo delegates duto kata jochung' mag Council of Elders e counties 4 man mag Luo kendo gibedo kanyachiel. Kiwacho ni Koro piny ka gisebedo kanyachiel to koro gibiro yalo kendo ng'ado kama koro giluongo e bura maduong' mar yiero. Kaluwore gi chike mag Luo to piny kwe bang' ndalo adi jaduong'? Piny jodonge ema ng'ado luwore nikech ok ine ka kech osetho higni gi duto, ka ker moro onindo to machielo luwe, koro otegemea ni en sama chalo nade. Koro ka giyudo kinde, let we mondo amiyi mayot ni dweche 2 3 kanyo kata chien ne kanyo kaluwore gi kaka jodongo opango. Nitie weche moko ma jodongo ema pango ma ok inyal pango kowuok oko. To ng'enyne buch menyo timore ga kanye titaye gi ng'a ka koro piny osekwe? Ka piny osekwe, menyo koro iluongo jodongo to bet ofafa kama ne weche ochakore. Gibet ofafa kendo ka gisebedo to gibiro timo bura mar executive, gibiro timo bura mar galamoro margi, kaeto giluongo delegates mag-gi moa kuonde ka kuonde. Kendo ka giseluongo, ginyalo luongo jochung' 22 koa e constituency kata koa e kuonde ma mag sub branch mag-gi, kaeto biro medore gi executive. Kanyo onego bed ni nitie ji 22 mano koriwore gi joma moko ma gigwelo duto ok onego kadhi, duto ok onego rem ji 146. To bende nitiere kit liswa moro amora mitimo e seche menyo koso en ena bura kaka mapile kaka iwacho ni ji 22 mowuok kuonde mopogore opogore? Liswa onge nikech en sa menyo kendo idwaro ng'at moro ma migosi, gibiro dwaro ng'ama migosi, ng'ama timbene ni kare, ng'ama ka joluo one owinjo kata chieng' mokete kom tineno ka ji oyie by consensus. En mana ni ginyalo winjore e yiero, ginyalo winjore e yiero mar go kura, kata ginyalo winjore e yiero mar mar ginene mar proclamation mag ng'ato iwacho ni ng'ane to ji yie to mano kore ker. To jotend siasa bende nitiere gi wach moro amora e yiero ni? Be gin gi duol moro amora e yiero ni? Trevor, ker en duol. Ker en institution kendo ker oriwo piny owacho. Ker oriwo gimiluongo ni kama mine betie kendo kama iluongo ni dero, dero baro. Kendo piny kendo ker oriwo kama iluongo ni duol od kuoth. Koro magi duto kiriwo to iyudo duol mar ker. Tiende ni ker en institution. Koro jatend Luo e piny mangima nyaka bed ni ong'eyo kuma piny dhiye kipiny owacho, ong'eyo kuma piny dhiye kidongruok, ong'eyo kuma piny dhiye ki weche mag dala. Koro ok wanyal poge ni josiasa nikech josiasa go bende jotelo. Koro nyaka wang'i ker mopogore gi kaka ji winje. Jomoko winje ni en mana jatend joluo kamano, to telo nitie gik mang'eny moganda dwaro. Oganda dwaro ni mondo oyud piny owacho dhi nade, kata e dhok masani political affairs dhi nade. Haya to mine kata dongruok ma iluongo ni siwindhe mar mine magipuonje nyithindo manyiri machal nade dhi nade, kaeto gi mamoko machalo kamago. Gimomiyo apenjo mano jaduong' en nikech kata jotend siasa gi sani nitiere moko machalo ka gima gibalo, gi ok giwach duol achiel. Koro ere kaka ubiro ng'iyo ni seche miyiero ker to demokrasi bende nie iye ka, to nitie jomoko ma be ok oyie gi wach ma konchiel, jomoko wuoyo dhok mopogore opogore. Kata ka giwuoyo gi dhok mopogore opogore, Luo oyie ni ker nitie. Nyo wan gi ker Willis Opiyo Otondi. Kacha ne wan gi ker Riago Galo. Kucha ne wan gi Koyo Pien. Ne gin mana tie to josiasa bende ne mana nitie. Koro josiasa gi gin jotelo, gin jotelo mag piny owacho. E to ker bende en jatelo mar Luo to en gi siasa ne e iye ka. Ong'iyo gi thurubim ni to piny owacho ni dhi gi Luo nade. Omiyo en bende nyaka bad ker nyaka nwang'ie weche mag piny owacho go. Koro kata gipogore, siasa onge kama oriwore. Kuonde duto siasa balo koni kod kocha, to piny dhi adhiya nyime, kendo iyudo ni gik moko timore atima. To ng'ama koro yiero kaka ker ni nyaka obed ng'ama chalo nade? Nitiere higa moro ming'iyo koso ng'ato kaka an kama kata Ken Muga jata tije nyalo bedo ker? Trevor, en ker nyaka ibed ker nyaka ibed higni 46 kadhi mbele. Kane Jaramogi o revive kata kane ochiero wach mar ker bang' higni 500 ka Ramogi Ajwang' notho, nosetho 1540 higa 1000 15 gi 40 higni mokadho. Bang' higni 500 Jaramogi nochiero institution mar ker ka en ja higni 41 kende. Koro kane osechoko jodongo mane ong'iyo chik to ne giwacho ni Jaramogi dhi adhiya nyime kata pok ochopo higni 46 nikech Jaramogi nohero ahinya luwo weche tir mag chike. Koro nowacho ni mondo owene ng'ato to jodongo notamore ni in kaka koro in emikelo wach ker michiere ni dhiga adhiya nyime to mbele ka biro chakore ka ng'ama dwa bedo ker to nyaka obed ja higni 46 kadhi mbele. Magi kaluwore gi chike mag Luo. Council of Elders. E chike gi ema dwa ni lernwa ane makalo kanyo 46 kadhi mbele to koro nyaka obed ng'ama chal nade? Nyaka obed ng'ama osenyombo, en gi nyithindo to nyombo mon adi to en e Nyaka koth obed ng'ama telo. nigi dipo, ng'ama nigi dalane. Nyaka obed ng'at moro mochanore, man gi dalane, man gi nyithinde, man gi dhako. Nyaka obed ng'atno ma jaratiro. Nyaka obed ng'ama joluo e dholuo iluongo ni migosi. Migosi en jalno ma ji onge kod parruok ni ng'ane ne wacho kama to kara gino ne ok adier. Ng'ano timo kama to timo gino e bwo chik. Nikech nitie jogo ma bende nyalo timo gik moko to gitime ei mudho, to ka gin odiechieng' to koro kendo gin joma ler. Omiyo ker idwaro ng'ama ochung' tir, ng'ama migosi, ng'ama ji neno timne gi kuma bor, ng'ama bende neno mabor, ma ji oseng'eyo kit telo mare. Ji nyalo wacho ni ng'ane to romo telo, osetelo kacha, osetelo kacha. Ji nene kaka jatelo. Ma ok Emomiyo ochuno- iyudo ni ker thothne ne ok inyalo wacho ni en ng'ama idwa ma gone ombulu. Kata igone ombulu to nyaka obed ng'at moro ma ji neno, ma ji oseneno kite, nikech mondo idongi e pinyni mirom higni 46 ji oseneni kuonde duto miwuothe, gigo duto mitimo, kata ka in jatelo ji neno kaka itimo, kaka iwuotho gi telono. Mano emomiyo ne giketo mano. Koro ker en ng'ama obidhore kendo odimbore kendo migosi. Dholuo mar migosi no joluo oluoro ahinya. Nikech nitie jomoko maparo ni samoro ker luwore gi mwandu ma in go. In gi mwandu marom nade minyalo dhi ting'iso ng'ato ni a gona uru kura kama kama. Koso ne ok jotelo jodongo ne ok ng'i wach mar mwandu. Oyo, oyo, mwandu to en achiel kuom gigo mamiyo dhano bedo ng'ama oluor, mamiyo ng'ato imiyo luor. Jopiny ji e piny ka oluoro jogo man go. E piny machon ne nitie ng'ama iluongo ni Okebe, ne en go. Kendo onge gima noreme, en gi nyithindo, en gi mwandu gi gik mang'eny. Ne nitie ng'ama iluongo ni ruoth. Ruoth bende ne ng'ama nigo kabisa, kendo en gi yore duto, nikech koket ng'ama lwete ni nono, to ji noluor nobiro mayo ji mwandu gi otiyo godo. Omiyo ker bedo ng'ama nigi lwete, to obedo ng'ama nigi tim makare, to obedo ng'ama ji duto nene. Ok tim makare no ni en ni timbego go ni kare, to ok ji neno ewi mesa, ji nene e pap, e alap oko kucho. Kata kaka odak ei dalane, en gi ochanore maromo nade. Nitiere joma obalo gi tend Luo. Udhi timo gi nade? Ji kaka Nyandiko, Ong'ade giri, nitiere kaka gin be gin gi pachgi moro mopogore. Udhi timo nang'o mondo ji owuo e dhok achiel? Trevor, piny nyaka nene nitie koth ji ka koth dhok. Nitie dhiang' marachich, nitie dhiang' marachar, nitie dhiang' marabuor. Koro kit ji opogore, to gin bende gin mana ji, kendo gi wan mana kodgi. Koro ka yiero biro, to koro yiere mapogo ochele to gi kalagakla. Kosepiedhi, jodonge mabiro piedho, ok ine kaka gima nyocha notimore ni kanyisi ka koro wanyalo dokie just to clarify gima ipenjano. Nyi neno ka Luo oriwore te ma Luo a nyaka Congo, Luo a nyaka Ethiopia, Luo a nyaka Sudan, Luo a nyaka South Africa. Luo nyoa kuonde mopogore opogore. Kabiro gi kingdoms gi Nabongo giri ne nitie. Koro kingdoms go biro duto te ka gi recognize ker mar Luo. Mineno ka rwadhwa mwang'olo, manyicha ne wang'olo mondo odhi e piny owacho mondo ochung'nwa kaka jalno ma koro dhi kawo telo mar piny, Raila Amolo Odinga. Nyo obire mineno ka wariembo buru, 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 buru tim kacha malich ma yawuoyi oriembo kuot ka gidhi mondo gilos weche mag milufa mar ker. Nyo otimore ma piny duto te nyo oneno, kendo ka nyi biro kanyo, kapo ni nyi biro Trevor, Tineno ka piny duto te mar Luo nitie kamoro ka kamoro, kamoro ka kamoro. Kapar ni nitie ik mosetimore of late machalo gi ik mar Ker Opiyo Otondi manyotimore. Koro mano nyiso ni ma nyo tend Luo moyiedhi. Omiyo emomiyo bende kata mana piny owacho, jotelo mag piny owacho kaka His Excellency Raila Amolo Odinga nyo betie nikech joluo te nyo oriwo kacha. Koro joma obalogo to ok nyal dargi ni mondo gidhi kuma nade. Gin bende gin mana gi pachgi go. Lakini koro bedo mar Luo koriwore ni koro madhogi ma giling' ti kuonde ma gintie. In ang'o ma ding'is joma jotelo ma be chalo ka gima balo gi tend Luo? Gineno ni saa gi bende oromo ni koro gin be saa gi osemana romo mondo mi gikaw telo nikech ma to demokrasia manitiere. Akwayo ni kama koro iwacho niya, ka tho betie, tho ema riwo ji duto te. Kata ka owadu moro nogo dala, owadu maduong', owadu matin nogo dala to in in ng'ama duong'. To koro tho mako. Koro chuno ni koro iwacho ni koro tho koro kwer mane nitie cha tho oketho. Koro idonjo adonja. Omiyo an kaka Jiki tawacho ne joma obalo ni biuru kanyachiel mondo ulos gi dhok achiel kaka jokanyanam. Wan e akirkiki mapek e piny mar Luo ka sani. Omiyo ka wadwaro ni mondo wabed gi, walo to wariwre waduto mondo yiero mabiro wuok oriw jokanyanam ma ng'ama dhoge kikore onge. Okay, jaduong' daher mondo ibed kodwa ne bang' dakika moko matin abiro iri kamano. Nitiere weche moko ma otuch sani mwayudo kaendi modonjonwa e kama wasome habari wa kaendi. Gima nyien matimore sani en ni doho mamalo opuodho yiero mar Gladys Wanga kaka gavana mar kaunti ma Homa Bay. Doho no kokalo kuom jayal bura Roslyn Aburili osomo ng'etono kendo lero ni nonro margi onyiso maler ni chike mag yiero ne oluw kaka owinjore e yiero mar gavana ma Homa Bay. Dr. Evans Kidero yande ochwalo ng'ur e doho ka kwedo yiero mar Gladys Wanga. Mano e wach manyien ma wan godo sani kwa kuma Homa Bay sani ni doho opuodho yiero mar Gladys Wanga kaka gavana ma Homa Bay. Ne otere e doho gi Dr. Evans Kidero kane kwedo yiero mare. Kapod wadhi mbele gi mbaka wa gi jaduong' Jotham Anjiki Ondume Nogai kendo Anjiki Kodh Yamo. Koro bang' ka koro oseyier ker, dhi kawo thuolo marom nade mondo mi sidhe? Koro mano bende koseyier ker to koro jodongo biro bedo to yiedho odiochieng'. Onyalo tegemea mana kaka koro ka ng'ato onindo tidwaro ni kama kama watiek jumbe ariyo, watiek jumbe adek kaluwore gi gik mantie e sano. Omiyo koyier ker manyien to ikawo thuolo maber mar sidhe bang' ka oseyudi odiochieng' makare mar ma inyalo time nyasi gi milufa mowinjore gi ker mar Luo. Ranyisi mag telo machalo kaka tong' kata bidhi, kuot, kom nyaluo, orengo mar kwe, ludh loch kod ogut ruoth ne ginyiso ang'o chon? Kwachako kata gi tong'. Tong' ne nyiso ang'o? Magi duto gin ranyisi mag telo. Kane ni kacha ibiro yudo ni ruoth maduong' ma iluongo ni ker imiyo luth kata bende onyalo rwako gima iluongo ni aminda. Ruoth man gi aminda en ruoth man gi luor mapek. To gi luth to gi kondo mar ruoth kata mar ker ibiro miye kom nyaluo. Magi gin gigo manyiso ni ma en jatelo modhial. Luo ne dhialo jogi motelo kaka ker. Omiyo gigo mirwakogo, gigo ma mitimo, gik machalo kaka orengo gin ranyisi mag luor mimiyo ker ma koro oketie kom. Kendo isidhe ayanga godiochieng' kendo luo duto betie mana kaka notim mar Opiyo ka His Excellency Prime Minister Raila Amolo Odinga ema nosidhe e piny mar South Nyanza, Awendo kucho, Migori, kendo ne lich Ka jodongo duto bet nyaka ministers, Otieno Dalmas giri ji machalo kamago ne nitie. Koro ing'e ni bang'e koro ka ji ochako donjo e kuoth mathindo thindo mag kor gwenge, to koro kendo jomoko chako wuok ni oh, ni wan ne waonge kama kama. To mago to ok chandre, bende mago ka koro kaka piny oriwo ni, mago koro ema dhi riwo Luo kabisa. Kendo wabiro wacho ni ji wakwayo jo duto madwaro telogo, gibiro mana chiwo application gi to ji dhi mana e alap to ji iyiero mana ker nyaluo. King'iyo ndalo machon, jaduong' Ajiki kodh yamo, en chike mage ma ineno ka ne omako tend Luo motegno, to sani chal ka gima gin chike ma ji ok orito ahinya, nikech koro se ndalo be koro tinde lokore. Chike aila mage ma ineno ni de ber to nonego bed ni gibed kata mana sani mondo mi ota tend Luo e yo makare? Nitie gik mabeyo kabisa mane nie piny Luo, kaka kaka idonjo e duol mar ker ka, nitie department mar, kuom ranyisi, Ombai Siwindhe. Siwindhe ka ne deye madongo ma moseneno kata wakeini ma kobetie miechgi to ochiko dala ka ng'ama chiko gari, tiende ni ong'eyo weche matut machien ne puonjo nyithindo. Kendo iyudo ka ne giritore ma nyathi ma nyako kadongo, tiyudo ni kata mana osiep ok obed godo, onyalo bet gosiep to kata ka gidhi ni gidhi limore to ok gilimre e yo ma koro gidhi riworego, ma iyudo ni nyako biro dongo silili, obiro bedo nyako ma nyako dhi tedo eka koro odhi kendo inyuome. Kendo ne inyuomo nyako ma kamano dhok mang'eny. To sani to nitie pogruok, nikech nyithindo onge ng'ama puonjo, onge siwindhe. Ndalo moro kane Professor Ogutu Gem to gi wakeini moko mag Luo ne dhi e skunde mondo gilosi e secondary schools, mondo gilosi gimiluongo ni siwindhe ma inyalo puonje nyithindo manyiri ka koro gisedonjo kama koro gineno malo, kendo koro ginyalo yudo nyathi kapo ni oriwore gi ng'ama dichuo. To ok ang'eyo ni program ni chalo nade, nikech aneno ka no lal alala e kor yamo ka. Mano achiel kuom chike mag Luo. Nitie kata nyithindo machuo mane dongo ni ipuonjogi e yore makare, ni sacha ni ipuonjogi weche mag lweny, to sani nyathi ma ogandawa ibiro yudo ni kata ka nyathi jaluo ma hie biro chopo kama obiro odwa wacho dholuo, oluongo dhok Luhunda, for example, Trevor, kuom ranyisi, oluongo dhok Luhunda ni dhok Lichin. Koro nyathini tiende ni ochak konyuole to ochak puonjo Swahili, to en anena Kiswahili mamalo, Kiswahili gi Kisungu moro ma wiye wiye ma wiye wiye ma wang' nyathini dong ka kia dhok. Kata ka koro chopo ni koro dwa chopo kama odwa tele ma koro dwa wacho dhok ma hie, to koro ok owach, ok onyal wuoyo. Magi duto ne joluo yudo kaka loso iloso e duol. Ka nyathi dhi marach, ikone ni isebedo gi tieng' ma kama, oweyi e simba, kendo ichak ibedo gi tieng' ma kama, oweyi e simba, simba biro dong' kodi. Wuog oko mondo idhi idwar nyako mondo ikendi. Ok ine ka sani koro nyithindo en ja higni 50 to pok okendo, to ging'eny kamano. Gidonjo e kong'o, gidonjo e gik manjawo, to kong'o gi gik manjawo go ne gin gik mane jodonge mane madho. Ibiro yudo ni kane ng'ato tin to orite maber nyaka chop kama koro kendo, nyaka chop kama koro bedo jaduong' ma koro nyalo donjo e kong'o girigo, ma koro nyalo donjo e poko, nikech poko ne bedo joma dongo ma koro nyalo dhi e lweny. Magi chike ma onego bedie kaka duol, kendo wagombo ni kaka koro wan e dala mar Kisumo, kaka telo mar Kisumo nitie ka Anyango wadgi Mary nitie ka, ng'ama bende wiye ler. Nje aneno ko oloso Grace Onyango Center, Cultural Center maber kabisa. Kanyo ema wabiro kwayo mondo wayudie kuonde ma wanyalo puonje Luo weche ma koro ipenja gi Trevor, mondo wayud kama iluongo ni duol kata forum. mar puonjo Luo e yamo kaka koro awuoyo ni to wakelo jodongo, wagwelo jodongo mowuok Asembo, jodongo mowuok Alego, jodongo mowuok Migori to gi makamago to waketo kanyachiel. To koro kuma seche dhi godo ni tinde iwacho ni piny tinde olony. Be mae saa ma koro telo mar kaluo kata ker nyalo bedo ng'ama miyo nikech wakeyni be tinde waseneno ka telo ne kuonde mopogore opogore sana sana e korka siasa koni. To sani be ker nyalo bedo ng'ama miyo koso podi pok wachopo kanyo? Seba kaka piny to lokore kendo gima awuornie nitie miyo madongo mariek, professors kaka professor, for example, Professor Duol ma jatelo mar mine e Luo Council of Elders ka iluongo ni ng'ano Duol, en mama mariek. Nitie mine madongo mariek to magi ok anyal donje sani, gin dynamics mag ginene mag dongruok. Gin gik ma sieko ei dongruok kaka wawuotho kwadhi mbele gi dongruok, nikech ng'ama nong'eyo ni anyalo wuoyo Kisumo tinena e piny mangima kata iwuoyo Nairobi tineni e piny mangima ne onge, to magi koro duto koro chopo tend mine sani kuonde duto. Inwang'o ka Liberia nyocha ineno ka mama otele, Johnson Sirleaf, to gi kuonde mamoko sani kata Ulaya ineno ka mine osetelo. Kata mana Sani Tanzania ka. America vice president mane pok otimore nyaka nene wang'ni obedo mama. Omiyo magi bende molo mos mos, gidonjo mos mos kathidhia mos mos gidonjo ei lowo. Omiyo ndalo moro kidek winjo mana ni ker koro en ng'ama mama to tegemea be gi kaka chike jowa loso e kinde ka kinde. To ndalo machon king'iyo jaduong' Ajiki kodh yamo, wach kane ji obalo kaka telo mar jokaluo, kane nitiere ng'ama ok oyie gi gima ker wacho, ne gitimo nang'o? Koso ker ka noseng'ado gimoro ni pap to ok kata rach ni kata ber kata rach to ker osewacho. Iwinjo Trevor, sani nitie gimoro ni demokrasia. Demokrasia ne onge chon. Chon ne en total obedience. Iyie gi chik, kotami to ok itim. Kuom ranyisi, ni inyalo yudo ka ng'ato po notimo gimoro marach ma wawuondre ni otimo richo kod lee kata gima koro tinde iwacho sani ni ng'ato dichuo kod dichuo ni koro nyuomore kata dhako gi dhako ni nyuomore. Mago gik mane ka itimo e Luo to kamoro inyalo riembi materi e piny moro midhi lal kuro kata ondiegi chami kuro mane ok inyal duogo. Joma ne ke nikech ne nitie telo ne en mar jatelo ni iluoro kendo jatelo ni igone chongo piny e telo manene no. To ok ine ka koro chike mag demokrasia gi kura mar jopiny koro tinde oketho gik moko te matinde o water down gimoro amora mane nyalo chopo maber. Omiyo sani mondo wayud kaka wanyalo kaka inyalo kumo ng'ato mobalo tek kech nitie courts wa kuonde miyale gik moko tibiro yudo ni court no ng'at ma dhi yalo no, ng'at judge ma yalo no, judge no gimowacho o represent oti ochung' kar gik moko duto kata ka gin ne ji gin ji 10 to gibiro go bura ni ji ariyo mowacho gigi kata ji adek mowacho gigi oting'o gik moko duto. Koro ibiro yudo ni gima owachi e court no ok en mar court, en mar ng'at cha, en mar ng'at ma mar ng'at ma a yalo cha. Pach ng'at cha kaluwore gi kaka odak e dalane gi gi kuonde mosewuothe mano e gima odonjo e rembe saidi momiyo ong'ado bura mochochnino. Kaeto piny bende kawo ni ah ni gino nyocha ong'adi e court ma Nairobi kata gino nong'ad e court ma Eldoret, koro gino ema koro jopiny te dwa tiyogo ma en gima odok chien ahinya. Kaka jaduong' an awacho ni gik ma kamago onego wang'i matut, chike mondo ong'i matut mondo culture bende wariw gi gik moko kaka constitution, kik wawe aweya gik moko dhi adhiya. fwaya kaka gidwa dhi. In kaka jatelo manosebedo gai mosechako dak ndalo machon kendo ineno kendo pogruok manitiere e piny masani ni kuonde kaka North Eastern to pod time, giluonge ni negotiated democracy, ma jodongo bet piny to wacho ni ng'ama kama in emichung' e kom ma kama mar siasa, in emichung' e kom ma kama mar siasa, in ok ichung' irit higa manyien. Bini, mano be gima debed maber korka Luo koni koso sani waweya aweya kaka en no? Ng'ato samoro dhi ir jodongo to kokwayogi ni odwa chung' to jodongo kwere to pod ochung' achung'a ma be ochako oyomb ayomba. E, ma, betie lakini thothne an anyalo wacho ni Luo pod oriwore. Trevor, gimomiyo awacho ni Luo pod oriwore, inyalo yudo ni kancha ne awach ni yiero 2 kata 3 mosekalo, aneno kod wang'a ka jatendwa mane wang'olo, rwadhwa mane wang'olo, obiro ir jodongo to jodongo puodhe. To jok manochung' kode te nogore piny kendo ne ok ginyalo. Moko norem kapok odhi e ballot, moko bende odhi e ballot to ok odhi maber. Ma ne giduogo ma wafwenyo ni kara gima jodongo osekale, ka jodongo ong'ado, to mano e kama onego koro waluw. Omiyo wach miwachono pod nyalo timore. To gima chendo ne ok ine ka wang' jowi ma koro wantie ni. Gik ma koro awachogi, nitie jomoko ma nyaka ng'ur gi chunygi nikech ka ng'ato wuoyo to ok inyal wacho gik moko ma ji te oyie godo. To kane luwore gi chik mar luwo kitgi gi timbegi, to mano pod nitie, Trevor. In kineno sani to telo ni en gima nie remo koso en gima ipuonjo ng'ato? Kaka jaduong' mogai, joma isetiyogo mang'eny miseneno, gini nie inyuoli kode koso ipuonjigo? Telo nitie kuonde matin kende mipuonjruokie. To thoth telo inyuolo godo ng'ato. Kata mana higni 2000 mokalo konyuol Kristo, kata mana higni 4000 mokalo ka Jeremia gini inyuolo, ne nitie sulwe mane inyuolo godo ng'ato. Kendo nitie gik moko matimore ma ka onyuol ng'ato to iyudo ka ng'ato onyuol gi mbala moro. To mbalano kane jodongo ong'iyo to wacho ni ng'ani chieng' nobed jatelo. Kendo nitie timbe moko miyudo ka ng'ato ne timo kotin. Tiyudo ni timbegego chieng' moro iwacho ni jodongo kuodho ni nyathini ok ginene chieng' moro nobed ng'ato dhano. Nikech gik motimo owuondre ni koro ng'ato nyuol to kuom jodongo mane bedo thuondi. Iyudo ka thuon, awach ni thuon wa kaka koro okore chieng' lalala polo mil kawuon go, okore gima iwuok, obiro dum kendo dum nyadidek. Okore kane chako dongo korawera to ji nyithindo ne yi e kor pap. To kore korado gi wadgi to ogo piny ma ogo piny mana ka gima onego miolo mana kuome pi. Koro jodongo koneno to koni, to mano nyathi malich manade, nyathini chieng' moro nobed thuon. Koro ka koro chieng' moro koro osebedo dhano ma koro kore koro ringo koro romo gi wasigu. Okore koro omero ji, koringo mochomo koni to jomo go gi tong' pi, mogo gi tong', mogo gi kuot, mogo gi kuot molwar, jomoko none maduogo nego. Oringo chieng' silala mokal moluor wasigu kore koduogo. Koro ne ji neno ga gigi. Omiyo telo bende ne kamano. Telo bende ka nyathi dongo to samoro nonyuole, to kamoro pe moro emochwe, pe malich miwuoro. Jodongo ng'iyo. Samoro lihudu owuok 2 kata 3 moluwore. Ineno ka jodongo siemo ni gini chal kama. Bende ne ging'iyo sulwe. Koro riekni machon go ok ine ka sani ji somo to ka ji osedhi Ulaya, kama inyalo nene wang' dwe ma ang' ipenjo jaduong' ni gini nyisa ang'o? Onge. Weni wang' dwe bende onge. Ka koro watieko jaduong'. Koro onge, koro ok inyal somo dwe Ulaya kucho. Dwe, dwe isomo e gweng'u to gi jodongo nyisi ni ka sulwe odhi kamano, macha sulwe mar oluoro budho. Macha yugni. Macha sulwe ma kama. Koro ing'e ni ni nyalo ni ji ne dongo to ng'ere nyaka koro en remo Trevor in short. Erokamano. Ang'o ma ding'is jo oganda Luo mawinji kawuono ka koro weche mag apaka mag siasa ng'eny, jatelo bero koro osenindo, koro ji ng'iyo ni to wachimo kanye kaka joluo. In kaka ogai, ang'o ma ding'is joluo kawuono manyalo jiwo chunygi mondo giwinji ni ma wach moa ir An ogai? gima awacho noganda Luo, an kaka Jiki, kendo awacho koa e chunya mogik. Akwayo Luo duto mondo oriwre. Wan e mudho sani. Ombija wan e mudho. Kendo Luo mondo oyaw wang'gi mondo ong'e kuma telo dhiye sani. Mondo giriwre gibed gimoro achiel. Tho ker ni do loko dhoch mondo Luo obed gimoro achiel e weche duto. Koro kata ka wadwaro ogendini moko, to wadwaro ogendini moko ka wan kaka Luo to wasebedo oganda achiel. Awacho ne joka nyanam ni riekni mokel ma koro ng'ato nyalo wuoyo e wang' jowi, to ng'ato nyalo wuoyo nyaka londo, to piny duto winjo. Ang'e ni kata ja Amerka sani kaka Joramogi dhi mabor, kamoro gichiko itgi giwinjo. Kuonde duto e diaspora gi kuonde manade, Luo do obedo achiel kaka nya nene tho Opiyo Otondi cha. To wang'i ni Luo notimo nang'o, ere kuma wachomo. Jatendwa wacho nang'o? Ung'eyo jatendwa achiel mosethagore ne piny mochopo nyaka sani, osethagore gadier. To koro aneno ka leni to oseluoro mokete e gono, to jomoko pod nigi kiawa. An awacho ni gini kaluo oriwore mobedo achiel gi gigo duto mantie, to wadhi gine. Emomiyo nya ywak no uro jwang'o guro Opiyo ker mar Luo Nopiyo nyalo dhi to ojuri pok ochuto ojuri. Hey. Mar Amolo maneno ka tayari leni e gononi. Trevor. Erokamano ker, erokamano ahinya. Mano mzee Jotham Ajiki Ondume en ogai, en Ajiki kodh yamo. Aneno ka Jo Odundo mtu kubwa size ndogo ma wala Kisama bende omosi. Owacho ni apenj ni abe ker bedo ga gi kod jalupne. E koso oyo? Ker bedo gi jalupne kendo jalupne iluongo ni Walter Oduol. Erokamano. To ni en gi ruodh goro miluongo ni Adera Osawa. Bas. Mane kama owe chenro marwa mar duol. Erokamano ahinya kuom miyowa seche gi jaduong' Jotham Ajiki Onduo meno ogai kendo Ajiki kodh yamo. Koro mane kama walore chenro marwa mar duol. Weche matuch manyien en ni Gladys Wanga doho opuodho loch mare. Wabiro kelonu wachno maler saa 3 e wang'e chapa. To nyinga Trevor Ombija, janding'o panga, janyakach dendo no Ombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 weche manyien biro. Kamano, wanere bang'e.